Mano to ndiere ni imomiye wacho ni ya Victor. Agent ngama longo kabisa. Nikech wachre ni ya kusete go ombulu bo kwan e polling station. Onego bed ni agent somo bed kanyo bane kaki sign kane Victor yudo kura Rio. Onyako nen kura Victor Rio no ndiki Rio. Opponent onyako bed ngeno be no ngiyo mar opponent jamono kik medi ka Fred no yudo kura dek. Nyako neno oket Fred oket kura dek ok oket Fred kura pira dek. Kose kuka gisetimo kamano to gi sign. Ka gise sign to onego bed ka gise sign no gigoyo picha. Kendo no wach maber kaka IBC ne wuoyo go political parties. Wacho ni temie uru agent mi oro no obede kata gi smartphone moro matin madogo picha mar form no. Mokoro kata ka form no loki to ok nyalo loke nikech ka nyalo bedo ni kata PO o temo tugo moro matin bo loko form. To nego beni agent golo ni mae gima ne wago picha to mani midhi go nikech nego beni kose migo sama kwer wacho ni form 34A B and C cha 34A no nego beni be igo e picha to bedo printed tibawe do ot kama no goyo mbulo. Koro kata ka agent ote kata ka koro presiding officer temo tugo moro matin no loko form no tan dog mane form cha mogo mane osego picha cha. Emomiyo agent is very important to know be no be ni kaka sana stronghold mag competition manitiere ko en ja Azimio no go bed ni gingiyo maber ni to jo Kenya Kwanza kacha ka gin gi agent mok nyani inde class mabro neno ni ka Raila yudo kura dek to ndikura dek ka Ruto yudo kura ariyo to ndikura ariyo go kura 200 bogo picha bo bedo go mani ro kaka jo Kenya Kwanza bende gibende no kini ngama kocha